William Ruto nowacho ni jomofuwo rumo Kenya. Sama walose kodi ni tek sana raia kata mana ng'ato ma ok otudore gobila mondo kwany ng'ato Nairobi ka malal godo miru tek mok nwang' kaka ikonyo. Nekech Victor, kata sani ema nyathi olal tiwuok midhi go report e station mar obila. Ka obila ne onge gino to ka gichako investigation to gilony mantie manyasani, Victor, gi simbe matindi tiyo godo gi ok chop seche 24 ka pod ok omak ng'ano. Omiyo tek sana mondo geng moro amora ni kikundi moro wuok ni koro mako ji mobila ok ong'eyo. Emomiyo gini duokie kama jae chake gocha, nikech otieko wach kochako wach. Kowacho ni William Ruto ma en president mar Kenya ong'eyo joma mako jogi, ong'eyo joma ndhiyo jogi, to owache maber kaluwore gi gima William Ruto ema nowacho kende mbele Raila Odinga. Ka entiere alap mar Raila Odinga Homa Bay, bang' ka Raila osewacho niya en owuon oseyanye to bosewacho weche mang'eny kuome en owuon, oseluonge gi nyinge te to pod ok ondhiyo ng'ato. Owacho ni gigi mana kaka joluo ne wacho na yanyo ok moki. To mar William ni to chalo gima moko. Mi sechego ema gino nochuoe mowacho ni jogi koro wadhi weyo mechko, wadhi chungo. Ok ichung gima ok ichako, gimikia bende dichungi. Koro number 1 duoki ni gini ong'eyo. Mar ariyo duoki ni gigi itimo gobila. Nekech Victor, kanyi winjo achiel kuom Hussein Alid ma achiel yes, Haki Afrika nyo wacho maber ni jogo mose maki kasa magi wuok mondo mi gidhi gindik statement to obila frustrate gi. Obila ok operate kodgi. Ka obila no nego bedni bakare ka ok gimak jogi to ng'ama nyo maki oduogo emonego nyiswa ni to terwa kama nyo maki eni to wach mane mano wachi ni. Koro bedo ni obila siemogi, obila buogogi, koro migi luoro ginyal wuok oko. Mae ema miyo Bidan Muturi nyo wacho niya kare koro nego wabed gi a commission of inquiry kama jogi nyalo wuokie oko maonge luoro, nikech ng'eni jok manomaki moduogo ka be koro nigi luoro nikech nosiemgi ni kik idhi wach gi minene Burbala. Moko nyo nigi luoro ka giwuoyo ni kuonde moko manodigie ni chalo kambi mag jolweny kuma nowegie ka gidokie. Koro miyo ma e jogi nigi luoro. To ni winjo gima Bidan Muturi nokuongo wacho chieng' manowuok koloso e press conference mokuongo. Nowacho ni en dweche 6 nyaka ne ndhi wuode to pok ondiko statement. Victor, obila ka nono any criminal activity to gimichako godo mokuongo en dayo dho jok mondhigi. To nyaka dweche 6 nyocha pok jogi nodayo dhogi. Koro mae nyisi malong'o ma ok wawuondre ka en nikech wan ng'eni ok wawuond ga jopiny. Nobila ong'eyo joma ndhiyo jogi. Victor, opposition leader ma Uganda Kizza Besigye nondhi pachoka. Piny Kenya notamore ni gin gi kia ng'ama ondhiyogi. But bang' ndalo 2 piny Uganda loso kachiel kuom jotelo mag piny no wacho ni wan onge kaka ne wanyalo dondo Kenya ma wandhi Besigye ka sirikand Kenya ok ong'eyo kendo ok otudore kodwa. Victor, miyo moro ntiere manyicho ndhi ka mae piny Tanzania kendo ondhi mane bathwa ka mo ocham kode ng'wech ka ng'wech ochomo Namanga. Inyalo nyisa ni ere kaka jomoko nyalo wuok e piny moro